Regwa kavento bila kwambe kano karafutika kara kwamba karafuti kuregwa. Kidi ko sodano dano ko kidi abuyo ka ko dano ko kidi osero masapar bro dia manyo ko ramogo weche manyien biro ne kadimba. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni jopuonj mag mbalariany ma Moi ochako ayanga ng'anyo margi tok tenda mbalariany rem keto e tim winjruok ma bende ne giketo riwruok mar Wasu e bade ma Moi ochako ayanga ng'anyo margi tok notis ma ndalo 7 ma bende ne gichiwo rumo kapok tend mbalariany no keto e tim winjruok ma kamano mar dok e tich. Koloso ko jofwambo e boma ma Eldoret, jagoro maduong' mar Wasu e bade ma Moi Laktar Busolo Wekesa owacho ni tend mbalariany no oserem winjo ywakgi kendo chopo dwachgi ka bende koro gichaka yanga ng'anyo margi. Offering our services. So we want today to formally declare the beginning of the strike against Moi University, our employer. As I've said, there are 25 clauses in our return to work formula. One of them was, it was agreed that we be paid our salaries in full. Our colleagues in other universities are paid their salaries in full and on time. In Moi University, sometimes we are earning salaries after 2 months. So it takes. Komachielo bende ni jagoro mungirore migao mar arita Laktar Raymond Omolo owacho ni dwaro nitie mar tiego bila ewi kaka ginyalo rakore kod jong'anyo ma ogitiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo, ka okwayo jong'anyo mondo mi bende ong'e ting' margi e kinde ma bende ging'anyo mondo mi kik gimuoch tulo moro amora manyalo miyo obila oti kod teko mathoth kuomgi. Laktar Omolo ne oloso e yo machalo kamae. This dialogue is one of the many complementary efforts we are progressively investing in to reform our policing systems, and UNDP has always been and remains a reliable partner in several initiatives. The theme of this dialogue, supporting accountable, effective and people-centered policing in Kenya, could not be more timely. It reflects not only on our national aspirations, but also on our constitutional obligations, which expects or dictates to us that we must uphold a police service that serves, protects, and works in partnership with the people of this country. Recent events, particularly the violent demonstrations, that have laid bare a complex relationship between law enforcement and citizens, especially the youth, among them compromisable threshold of the right to peaceful assembly and the civil liberties guaranteed by our Constitution. Equally incontestable is that the role of the police in maintaining public order must be exercised with utmost professionalism, restraint, and Komachielo eni jopuonj kokalo kuom riwruok mar KUPPET okwedo mokalo paro mayande migosi Raila Odinga ogolo mar mondo ket weche mag somo kata chenro mag somo e lwet piny owacho mag counties. KUPPET wacho ni chenro mag somo gin mano en gino maduong' ahinya pacho kae mondo moko nego beni iketo e weche go mag siasa. Kalure kod jagoro maduong' mar KUPPET Kilo Misori, counties osebedo ka kale midhiero mathoth e weche mag thieth kanyakla kod sectors mamoko nego beni keto wach mar somo kata chenro mag somo e lwete ka bende wacho ni mano bro kelo chochni mathoth ahinya chenro mag somo e pacho kae. So go-slows and perennial lack of medical supplies and equipment are the characteristic features of what the counties can offer. And therefore, giving a comment of this nature will fall before a very bad environment if education is to be devolved to counties.
Komachielo bende en ni ji ariyo wito ngimagi ka ji adek mamoko dong' kod hinyruok marach masira mar apaya bang' apikni ariyo tuomore apaya ma Siaya Bondo machiegni kod Tingwangi Junction. Masirano ne ojuko apiko ariyo mane oting'o jowuoth ka joneno wacho ni achiel kuom apikogo ne temo kalo nyamburko moro kapok ne orado wich gi apiko machielono. Jogo ma bende noyudo hinyruok ne oringo de od thieth ma Siaya County Referral Hospital ka ng'at achiel to ne otony maonge hinyruok moramora e masirano. Obila mawuok e tesend obila ma Siaya ne ochopo kanyo kendo tero ringre jogo ma bende nowito ngimagi e masirano e kar kano ringre jomotho ma Siaya County Referral Hospital mochari ka rito mondo mi otimnegi bero. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni joriemb apiko e boma ma Oyugis e kaunti ma Homa Bay osingo matiyo kanyakla mar nyayo kwe, dongruok kod arita e sektano. Rochruok mar arita kwe odwa jimbore mokalo e boma ma Oyugis kod alworane ka jumbe ariyo mokalo chije ariyo ma bende ne ichich ni gin jokuo pikipiki ne onegi e boma ma Oyugis. Kolose kinde ma bende ne ochiwo reflectors moya 1,000 ne jo bodaboda. Collins Omondi ma en jalno ma bende laro kom mar kar chung'o bura ma Kasipul ne olero ajenda mare mar bero chenro mag dongruok e gwenge ma kono. Ng'eyo ni weche thoth mane Kasipundwa ka kolewore gi insecurity ma yudo jowagi to bodaboda sector ung'eyo ni is the largest industry mo employ jowa somewhere when ifwenyo ni seche moko kaka ogibedo ni ginenore, that's why we provided reflectors. Oginere ni maja bodaboda koro insecurity bedo malo, koro wakwayo ni mondo for the safety purposes and identification girwak reflectors mangato ka dwa bedo ne dwa janjore moro tingore moko rwako reflector to gifwenyo ni ma ok achiel kuomgi, then issues go bedo dealt with. Mar ariyo en unity for purpose. Useng'e ni koko osebedo mang'eny e Kasipundwa ka, koro koko go mondo udwoge piny jowa nyaka riwre, to joma ng'eny mwang'eyo ma wan godagi e kasane gin jo bodaboda. Gine mondo kwong wariwogi waketogi achiel nikech mojo siasa jatiyo kodgi, koro wasewuoyo kodgi given length mwanyisogi ni koro koko bed gima onge, wariwre wabed unity achiel. Jakom mar riwruog Saga ma jo bodaboda ma East Kamagaka Alex Ogoro opoyo kang' ma bende osegoyo wechego mag arita e gwenge makono nyaka ne gichwal ywak gi kalure kod rochruok mar arita kwe e gwenge makono. Last week but one ne wawuoyo e media kaka koro wawuoyo kane e weche mag security, kendo wagone jowa erokamano nikech tok mane wasewuoyocha ne waneno lokruok maduong' ke jopiny nowuok oko ma koro kelo kwe, kata sama wawuoyo ni japiko manjinego rawi koro to onge. Omiyo kanyo to wanyalo duoko erokamano ne jopiny moloyo ne jo sirikal nikech nyeche giwinjo duondwa. Anyalo wacho ne kaka jo bodaboda masani mwadhi timo ni opogore gi bodaboda chon. Wadwaro bodaboda morwako ng'ata. To insecurity no e gima wa fight, to en bende chung motegno ko fight ni nyaka insecurity bedi e yo mowinjore. Nyaka wabed joma ritore kendwa wan wawegi. Omiya mor kabisa wan warwaki waroko aspirant STEM biuru mondo rom gi jo bodaboda sani gin joma organized mawinjo wach kendo mong'eyo channel. Miwa sera ni mondo wanyisi dwarowa. Wadhi kaunti ma Migori kama bende wayudo kanyo ni moko kuom jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori seyo jotelo moyiere kaunti no kuom neremio gi thuolo mar chwalo ng'ur magi ne jatend piny Migosi William Ruto juma mokalo e kinde romo ma bende nobedo godo kod jotelo mawuok e sub county ma Wendo e kaunti no ma Migori. Jogo ma bende odak kod ng'ol go kotenegi kod Dennis Chacha owacho ni ne okomigi thuolo mar chwalo ywak gi kod midhiero ma bende gikale ne jatend piny e kinde romo no. Sisi walemavu hatukupata fursa mbele yako rais. Wakubwa wetu kama governor hawakututambua katika hiyo kikundi ambao watu walikuwa wanatambulika. So ni huzuni kwetu kama walemavu. Tena tunasema tunakashifu hiyo tabia. Ni kama sisi tutambuliki na wakubwa wetu. Kwa niaba ya wengi walemavu, mimi nasema ni huzuni kwetu. Tena tunahuzunika na wabunge wetu na governor na kila mtu mwenye alikuwa pale. Owacho ni jogo modak kod ng'ol kale midhiero mathoth monego mbien ni piny owacho kete maino kama oting'o rem yudo omenda ma piny owacho chwalo ne jogo ma higi oniang' kod jogo modak kod ng'ol dwe ka dwe. Sisi kama watu walemavu, pesa ya Inua Jamii bado sisi hatuwezi ipata kikamilifu. Sisi ndio tumeumia katika jamii. Tena tuko wengi zaidi, lakini hatuna nafasi katika uongozi. Hata nomination, hatuna uongozi nafasi hiyo. Wametufinya mpaka kwa wall.
Jogo modak kod ng'ol wacho ni jotendgi osere mchwalo midhiero mabende gikale mondo migi ni bende giyude sir mowinjore. Babu hao wabunge wakija huko mbele, watu hao ndio wanawafikisha mbele. Watu ambao hawana haki kama sisi, hatupati haki. Personally, I'm a person with disability, and some of the beneficiaries that we are supposed to get are yet to reach us. Remember us. The compensation of the people who were hurt during the Maandamano period, that too, let it be channeled through the Bunge la Wananchi caucus. They are the people who know who was hurt, who lost what. The local leaders are going to use this as an opportunity to enrich themselves and also their supporters. And we are asking that during that dispatch, kindly don't use our local leaders. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jatend piny Migosi William Ruto okwayo oganda kata jopiny mag piny Japan mondo mi oket mwandu e pacho kae kendo mondo mi gitim limbe pacho kae kaka yo mar medo keto tudruok makare e kind piny Kenya kod piny Japan. Kenya is the cradle of mankind and the custodian of humanity's earliest heritage. Magical Kenya offers breakthrough and breathtaking landscapes, wildlife, and diverse cultures. That is why I have always said that visitors to Kenya are not merely tourists, they are actually returning home. Jatend piny bende okwayo kambino mar Yokohama mabende yudre piny mar Japan mondo mi oket mwandu e pacho kae, ka bende okwayo sirikal ma Japan mondo mi oneni obero weche mag teknolojia manyasani e pacho kae. People-to-people partnership for shared prosperity captures the true spirit of international cooperation. Ultimately, relationships between nations must serve the common good of their citizens. These ties are well cultivated through cultural exchanges, educational programs, sporting collaboration, and knowledge sharing. Mani mabedo kilowe giko mag weche matuche kor gwenge gi e lak seche gi tudri kod James Rabala koromo sa 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni kinda ni mayuaro pod nitiere e wach pap ma Babadogo ma bende jatend piny William Ruto nosingo ne jotugo kod johera modak Babadogo ni pauno ok bi mi kambi mar Pan-Afric. Johera mag adhula pod neno ka gima kambi no ero pod momako lobno motegno kaluwore gi bedo ni onge gima osetim kaka chiwo obok manyiso ni mano en lob piny owacho. Austin Odhiambo ma en achiel kuom jotugo manotugo e pabno wacho ni nitie ber mar tiyo gi pauno ero kaka yo mar neno ni talanta onya mag rowere matindo, kowacho ni en owuon nochake pau tuke ma Babadogo. Kiwanja naitwa Babadogo, nimeanza kucheza boli yangu nikiwa mdogo. Until now mi bado hucheza nikipata nafasi ya kurudi mtaa. Hiyo ndo pride yangu kama Austin. Nimetoka hapo na nafurahia siku zote kutoka kwa hiyo kiwanja. It's something emotional sana. Kitu nafanya kwa sababu ya watu hii ndo future ya community yetu. Ina make it easy because inawapatia hope that one day pia wanaweza make it hapo. Komachielo Alfonso Mija bende paro kaka nochako opira mare e pau tuke no ero kane igo opira mar jogo manie bwo higni 10 kapok nochopo kama koro osechopo e tim mar Harambee Stars. Nimekuwa coach but kali yangu nimetia mpira nicheza Babadogo hapo ndio nicheza nikiwa mtoi na tena mwaka 16 so maisa championship zote nimecheza Babadogo na football na shukuru nilikuwa mjani nilikuwa yenye bila bora zaidi ya watu na commitment fulani kujituma. Jotugo machon Job Ouma bende wacho ni pauno ero osemiyo ji mang'eny owuok oko e weche mag adhula, kowacho ni tuke mag Michael Olunga Foundation madhi nyime kanyo en ranyisi ni pauno nigi ber maduong' ne jodak ma alworano. Kuna shughuli inaendelea hapa Michael Olunga Foundation, shughuli ya kutap talent hapa. Kwa hivyo uwanja huu ukinyakuliwa na mnyonge, saa zingine haki yake huwa ni kutumia nguvu zake. Wakaleta tingatinga wakachimba. Hata ukiangalia quality ya kiwanja, hii si quality ya Babadogo. Babadogo ilikuwa na kiwanja hii ikienda, crime itakuwa juu sana.
wengi siku hizo wanajiajiri kutokana na michezo. Komachielo bende en jatugo Clarence Hope mar Masinde Muliro University of Science and Technology wacho ni tuke mag Embu Sevens biro miyo gi mijing'o mokalo kaluwore gi bedo ni gisetimo maber e tuke mokalo. Jopuonjrego eko osebedo ka themba e tuke mokalo kaka Driftwood Sevens kaeto timne Roma wuok Lurambi notieko namba 7 e Prince Law Sevens kama bang'e ne gidhi tieko namba 11 e tuke manche norumo machiegni ni mar Driftwood Sevens. Komachielo bende en ni Emmas sani wachore ni gidwaro ni mondo migi med bero chia margi kaluwore gi duok manoduogi godo e lig mamalo mar Kenya Cup e bwo japuonj margi John Asila. To echo moko bende ni ja Kenya Evans Chebet biro dok e ng'wech mag New York Marathon mabro timore November tarik 2 kowacho ni obro temo mar ng'iyo kako nyalo lo tugono bang' tieke thuolo mar 2 e higa mokalo. Chebet biro bedo ka piem gi joloch machon ma bende oselo kinde mokalo kaachiel gi jaloch ma higa mokalo Evelyn Enge man Netherlands ma bende ne okale mane tielo mogik modhi oweye gi sekenda 6 mokawo simbono higa mokalo. Jaloch mar midila mar bronze e tuke mag Paris Olympic Benson Kipruto bende biro telo ne kweth mar Kenya bang' donjo gi seche 2 dakika 2 sekenda 16 kamano ero en achiel kuom seche moseringie matek mokalo ng'wech mag marathon. Obro ringo kaachiel gi jaloch mar midila mar bronze Alexander Munyao ma bende dhi ringo kuom thuolo mokwongo e London Marathon. Korka jok mamine jaloch mar Boston Marathon Sharon Lokedi biro piem gi jaloch machielo Sheila Chepkirui manolocho e New York Marathon mokalo kaachiel gi jaloch mar Olympic nyadiriyo Helen Obiri ma bende nie ng'wech makamano eka Vivian Cheruiyot to gi Edna Kiplagat bende biro chung' ne Kenya. Magi weche tuke, an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Akanyo Ramogi weche mag tuke okelo kod Milton Ochieng'. Jokabla ka weche manyien mo kod Roda Odhiambo kang'o chopo sa 1 mar otieno weche manyien biro ndemba sa 12 gi sa 11 weche manyien biro ne yo machuok ero kon kumbedo koda akamutinga neno ka Sylvester Wunyesirembe, Dr. Collins, Pidi John, Honorable Vincent Ongolo wa Vitungu, dhano ng'eny ka Victor Kode nyisa ni yoma imemkaba sana. Pole zanda Victor Kode kachiel kod kabe Reverend John Limo udhuro kama ber sana. Aneno ko ilongo kani Ogai Maro Jende bene ka Willy Tamu na watu wengi sana.